jomoko oseloro, moko pok oloro, kinde moseloro koro nitiere dala, ere kaka iritogi e kinde rusa machalo kamagi. James Okoth ni e kaunti ma Kisumu, kendo koro sani wadana omiyo ane mathoth kotenore kod twak man godo e mbaka romo kawuono kapok odoko twak ne Joyce. James Okoth oyawre Kisumu cheyo machalo nade bagara network kotenore kod gino wan go kawuono rito nyithindo e kinde rusa. Erokamano oyawre Cleophas owinjo maber ka wantie kaunti ma Kisumu ka mana e kinde mabende twak mar yo makare minyalo ritgo nyithindo e kinde rusa dhi nyime. Oganda ma Kisumu bende nigi paro mopogore opogore kotudre gi wachno kalure ni e kaunti ma Kisumu kae bende chenro mar loro kata mar loro skunde osechako dhi nyime, to bende kaka iseliegono moko nitie moseloro to moko nitie mapod ka dhi nyime gi chenro no. Koro gi kinde ni antie gi ji mopogore opogore kae modwan mondo wamiye thuolo matin mondo wawinje pachgi to ere kaka nyithindo inyalo rit e yo makare e kinde rusa. Cleophas kimiya thuolo matin mondo wawinj pachgi wanen to ere kaka inyalo rit nyithindo e yo makare. Inyalo chako gi nyingi i konwan to itimo ang'ono e kaunti ma Kisumu kae tich mane mitiyo, nyisowa to ere kaka inyalo rit nyithindo e kinde rusa. Nyinga iluongo ni George Otieno Tito. An manamba e bus park ma Kisumu. Koro gima holiday malach ni onego bed ni koro warito nyithindo kendo waketo gi nyithindo obed e lwet jonyuol. Gimoro amora ma nyithindo dwaro jonyuol nyaka take care, nikech sani ma chudhe nitiere ma kawo gi tang' to ginyalo lal lwet chudhe maricho. Koro jonyuol nyaka kaw patik mar rito nyithindo, nikech ka ok uritogi to onge ng'ama biro ritonugi. Mar ariyo, nyithindo moloro sani une holiday malach. Koro ang'eyo ni sani gik mimadho ng'eny, biro ywayo nyaka nyasore, biro madho kong'o gi gik mangalagala. To ji kumu ne in nyaka irit ne in owuon, irit ngimani in owuon. Koro gima watim ni wakwa Nyasaye mondo otelnwa nyithindogi, walamnegi maber mondo giyaw skul maber e holiday ni. Erokamano. Inbe miwa pachi kalure gi twak ma wantiego kinyi makawuono. Chagi nyingi kirango kamera. Erokamano. An iluonga ni Julius Otieno Oginga, senior Oka, Kisumu bus park. Ada wacho ni rito nyithindo mokwongo gin agenda adek kende. Agenda mokwongo en mogo, mar ariyo en mogo, mar adek en mogo. Ka onge mogo to nyithindo nyaka chandwa dhoudi. Sani wan gi holiday malawo mana dweche ariyo. Dweche ariyogo sani maisa tek. Iyudo ka weche mag fuel omiyo nyaka gik mauso matindo kaka biskut gi soda gi bechgi omedore. Sani nyaka das mana beria ka ang'ise ni madam nyiew ne nyathini gimoro eko nyiew ka nyithindo ka nyaka witritre ot. To dweche ariyo momiyo ginyew gin e skul, waneno ka skul kucho bet at least jopuonje ritonwa gi. Sani koro duoko kodgi dhoudi ka. Wadwa rito gi dweche ariyo gi kiyepo school fees nika maisa boidho. Koro wakwayo mana sirikal ma wan go sani mar William Samoei Ruto mondo mokwongo odwoknwa fuel chien mondo giwa motiyo godo kwarito nyithindo mondo odog piny. Erokamano. Erokamano ahinya. In bende chobet machiegni chak gi nyingi. Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga Fred Owino. Ajajwa kali motegno. To gima daher mar wacho ni jonyuol en ni nyithindo no ni skul to kendo ne ging'iyo ka giyudo chiemo pile ma ok gikoso. To sani ka giduoge udi to wadhi yudo ka nok mar chiemo nitie, nikech nyaka sani an awuon asedhi manyo tich ma akoso ma aduogo nono. Koro kadok e ot nyathi ok ong'e ni koso odwaro. Then mar ariyo akwayo ni mondo umi nyithindo Nyasaye mondo ibed kulamo ne nyithindo ka unie udi, nikech ka ok Nyasaye mobedo nu jarit mar nyithindo to kata utem to udhi nwang'o ka ok en tich mayot ahinya. Namba mar adek, akwayo ni nitiere nyithindo moko madhi timo penj samoro higa manyien. Jonyuol ka nitiere ng'at manigo uwezo to mi nyathini buk monyalo somo samo winjore, kaeto gi tich bende umiyo nyathi kako winjore, ok mo ingo ngimagi. Erokamano. Imbe miwa pachi pacha kaka Okas. Al mama Okas manie stage ka Kisumu ka. Waneno matek kaluwore gik ma uso gi
iwaro gi bei matek nikech fuel wakwa sirikal mamalo oduoknwa fuel chien wawinjo matek wanokas wabiro gi fare e town ni wachako wajugo e town ni waneno matek mar ariyo wan nyaka gi nyithindo manitiere sikul nyathini dwa dhi mondo som ero koro giloro wan kod wang' dot ka ngino mede ni fuel ok nyal duoko chien awinjo matek to mokwongo tel konge maber ni yawa joma piny ni nitiere ng'ama lwete okoromo kama lwete nitiere no wan joma onge msara moro mwachike lweto miso duwe wan mana okas mana miyudo ne miyude waneno matek sirikal duoknwa gino chien mondo fuel oduoge chien mondo wawinje maisha maber kaka ube winjo malo no mane kwayona. Erokamano. Iparo ni pek mar ngima nyalo miyo midhiero mage kinde ma nyithindo oseloro ni mad mi kata samoro rito gi samoro bed gi midhiero moro amora to ere kaka uparo ni unyalo rito gi e yo makare? Erokamano ahinya. An nyinga Ramadhan Mohamed Olgajanya Kach ma Kisumu County Kamaska. Ngima ka nyithindo oloro skul to ngima yuto ni piny to wanyalo bedo gi chandruok. Wan ginyalo mako iye, ginyalo donje kong'o. Nyinga Mohamed Ramadhan Oruko Ajanya Kach antie Kisumu Kamaska. Dawachi ni ka nyithindo oloro skul to jonyuol yuto wa ni piny kaka hustlers. To wacho ni ginyalo gamo tuoche kata pregnancy, HIV, pregnancies, ginyalo donje drugs, ginyalo fail to continue their education. Koro wakwayo first awuoyo gi nyithindo mondo koka wuogi sirikal. Nyithindo wabed joluor, wabed wadwaro pesa moro matin manyalo konyowa, wabed wanyalo timo tuition ma wanyalo duogo next time. Above all, the government onego konyo mondo duok fuel piny, mondo duok bech gik moko piny, mondo maisha wawe bedo ni konyo development on condition ni wa join their parties. Thank you. Erokamano. Janyuol Mopachi. Erokamano. Kuom nyinge na diluonga ni Judith Apondi Owino. An janyuol, an min girls, auso rech e stage kae. An daher jiwo jonyuol sani ni kaka nyithindo loro school en long holiday. Kik giket nyithindo matait ahinya to kik giket nyithindo bed thuol ahinya. Wach moro sani gidhi biro go kae ni nyithindo loro school for 2 months. Koro ni nyathi nyalo wuotha odhi limo ng'ato, odhi kure, odhi kadan gi, odhi kawai gi. Mano akwayo ni kik bed nikech sama nyathi dhi kucho ok ing'e ni joma modhi romo godo kata gima gidhi timo. Then mar ariyo wan mine ma samoro Nyasaye okonyi lweti ber in ga gi jatich. Sani nyithindo loro skul. Nyithindo gi bete misain gi migi tijgi. Kik bed ni jatiche maluoko sende maketo chiemo e mesa ema golo gik moko e mesa ema timo everything. Kete nyithindo gi ma nyathi bende nyalo ng'eyo ni an be ka chiew negatim gini kochopo sama kama anyalo timo gini. Kochopo seche ma kamagi kata koora anyalo dhi. Kik obed abeda ni en koro jatich ni odgi onge gimo nyalo timo. Machielo en kor ka kanisa. Nyithindo waket mondo dhi e kanisa. Pastors gi bishops gi jopuonj mag Sunday school gilos ne nyithindo programs. Kaka wan sani deliverance kisian nitiere programs mwaloso. Ma every Saturday kochakre tarik 18 wabro dwaro ni youths romo. Sama nyithindo go romo magi perform, giwacho mako gi wich, gi miel, gi wer. Kaka pastors gi bishops akwayo gi ni mondo gi motivate nyithindo. Kik nyathi beda no setiyo matek to kata gimi nyalo miye bende onge. Gibede ni ginyalo motivate nyithindo mamiyo nyithindo bedo mamor gi gini. Machielo mogik en ni kaka wan jonyuol wakete pachwa samoro kata idich wamanyo piny tek. But samoro waketo pachwa bedo marom gi pach nyithindo gi. Mondo wawinj ni to pachgi ni kanye tang'o gang'o magigombo timo kata magichano mondo mi gibedi. Erokamano. Kaka rawera nyiswa gik ma kotimnu to nyalo miyo ubede kata urit kinde ma untie rusa ka watieko. Erokamano maduong' gi nyinga iluonga ni James Otieno. Dago mar wacho ni sani ma nyithindo ni e rusa. Dago mar kwayo jotelo ni gilose sporting activities mopogore opogore kaka tournaments, any sporting activity manyalo keto youths busy. Onego bed ni maesa monego bed ni gilose nikech wang'eyo ni nitie pesa moket tenge mar timo mago. To maduong' moloyo maesa ma janyuol bo onego bed ni kawo thuolo mar go mbaka gi nyathine nikech magi nyithindo ma seche moko wuok ka jonyuol osedhi tich, moko be giwe jonyuol kapod jonyuol nindo. Koro aparo ni mae thuolo maber ma janyuol nyalo bet piny gi nyathine mondo ng'e ni nyathine kale midhiero mage mopogore opogore. Taparo ni kendo the parents should also focus on the church. Mae sama onego bed ni jonyuol miyo kanisni nyithindo mondo riti nikech sani gintie holiday maduong' kendo en holiday malach mokalo, it's over 2 months. Koro aparo ni parents onego bed ni puonjo nyithindo yor Nyasaye kendo puonjo nyithindo kaka Nyasaye onego bed ni konyogi e yore mopogore opogore kinde mag holiday ma kamae.
Erokamano ahinya. Cleophas, mago gin paro mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisumu. Iwinjo ka jonyuol wacho ni magi e kinde ma koro onego bed ni nyithindo bede machiegni gi jonyuolgi kabisa, ka bende okwanya ka tend kanisni mondo mi okaw kindegi mondo okel chenrogo manyalo ywayo nyithindo machiegni gi weche mag kanisa. Ka jotelo mag siasa kata jotelo e sectors mopogore opogore bende okwan mondo okelie chenro manyalo keto nyithindogi modich sana sana e weche mag tuke to kod weche mag gero talanta. Mago gin mana moko kuom paro mawuok e kaunti ma Kisumu, Cleophas, kendo gie thuolo ni adwoko oporo iri mondo idhi nyime gi twak mwadhigo nyime.